mano mar jatend piny William Ruto e gwenge mag Kibra kod Lang'ata. Nochakore marach bang' nyamburko makowe tumo jago moro ma japinje maoko. Kendo ma otho e kar dak ma Adam Sakede ya Paya Mangong Road. Ringre jagono manyinge Edgar Charles Frederick ma japiny Faransa. Ne oriere ndara ka nyamburko go ne medo kadho gi ng'we airititi. Gikone nokawe motere kar kano ringre Masiti. Obila oyango ni gisichako nonro ewi masirano. Kokale oboke mochwe kogno kod jawach e lo obila Mushiri Nyaga. Giko joriembo kod jowuoth mondo olu kaka dwarore chike mag apaya kaka okang' mar geng'o masiche. Bad migawo mar obila ojiwo ng'ata ng'ata mani kod ler ewi kaka masirano ne otimore mondo chwal report. Kopogore gi mano, ogai mar ODM Raila Odinga otimo romo gi tend riwruog jodongo mano kedo ne Uhuru ma pacho kae mano Mau. Kama ne gichwale moko kuom dwachgi kamoting'o dwaro mondo sirkal otiek weche mag mibadhi e pacho ka. Jodong Mau go noywago moko kuom midhiero ma gisebedo ka gikale. Gigo ma gikwayo ogai mar ODM mondo konygi e tieko. Achiel kuom ywakgi en neno ni omigi chudo mano winjore ochopnegi kuom sand mane gikalie. Raila nosingo chwalo ywakgi ne jatend piny William Ruto kendo singo negi ni ibiro ketgi e tim. They are concerned about the rising cost of living in the country, the issues of insecurity in our country, the issues of corruption and ethnic discrimination around the country. And they would like to see this rectified. I have assured them that we are committed to ensuring that issues of concern to them are actually attended to and rectified. I've told them that we stand for the welfare and well-being of the people of Kenya. Leo tulikuja kukuambia ya kwamba yote ambayo unafanya katika serikali sisi tunaunga wewe mkono, kwa sababu nchi yetu ni lazima iwe na umoja. Umoja ni nguvu. Sisi tulikuwa na umoja wakati wa kupigania uhuru na mwishowe tukaifanya Kenya huru kwa sababu ya kupendana na kuwa na umoja. Kopogore gi manya korom gajuang ami weche motenre kod thieth. Jako manyien mar kamiti mar thieth e od bura James Nyikal owacho ni wito oko kuma mar thieth mar SHA dhiketo jopiny e midhiero mar thieth ka osingo mar goyo mbaka gi jatend piny William Ruto kod jokanyo duto e sekta mar thieth mar timo lokruok e wi okumbano. Nyikal oloso bang' yiero mare kaka jakom kamitino ka bende osingo jiwo chenro mag thieth. Jafwambo marwa Chris Awino lerono mathoth. Jakom manyien mar komiti mar od bura mochung' ne weche mag thieth Dr. James Nyikal oramo ne wito oko kuma mar thieth mar SHA dhi nyumo piny Kenya e bugo matut e weche mag thieth. Kichunge sani tang'o makoro timre. Nyocha wasegolo chik nyocha osegolo NHIF modhi koro onge. SHA ni ema nitie. Gima duong' en ni ang'o marach e SHA ema mondo dwar ji duto jo migawo mar thieth, joma thiedho ji, wego osiptande, kaka jopiny bende kaka chudo, nikech sani ji milion 20 osendikore ni gin gisedonje SHA, to ji milion 4 kende ema osechudo, mana jogo matiyo. Ere kaka jogo mapok ochudo gi biro chudo? Mage gik manyaka wang'i. Onge gimoro achiel mibiro koni mako tim to gini dhi losore. Chung' mar Dr. James Nyikal ogwenyore kod chung' mar jo Kenya, jo siasa kod jolony e weche mag thieth mosebedo ka dwaro mondo owit oko kuma mar SHA kuom medo midhiero mag jopiny e yudo weche mag thieth. Korka kore, Dr. Nyikal wacho ni yo maber en timo lokruok ne okuma mar SHA nyaka otine jopiny maber. Dr. Nyikal osingo mar twak kod jatend piny William Ruto, ogai mar ODM Raila Odinga kod jolony e sekta mar thieth e wi lokruok ma onego timne okumba mar SHA mar tieko midhiero mag jopiny e yudo thieth maber.
jomoyiera gi joma noyie nonego ati e sirkal moloyo dwaro ni mondo lokruok obede. Gimoro amora mantiere mok dhi maber nyaka wanon. Ka en SHA nyaka wanone ang'o momiyo ok odhi maber. Ma kata ka nitie chike monego chak ng'i, chikego nyaka waloki. Ka nitie gik moko osechan ma ok chandre maber, nyaka wanyis jomigawo mar thieth ni kagi ok ber. Kok wabi nono mago to dong walose nade. Kata mana gari mokethre nyaka non gimokethre yae gimokethre ne mitimo nade emiloso. Miyo an gi geno ni wabro bet piny gi ng'eni ji ng'eny e wach mar thieth. Kata ng'imna governors bende pod nie thieth. Buch governors ma Council of Governors pod wach nikech osiptande mang'eny ing'eyo ni mag sirkal nie lwet governors. Mar sirkal mamalo gin mag osiptande aboro madongo gi. Kata odoko ni moko kuom josiasa osebedo ka seyo winjruok e kind Raila kod Ruto kaka winjruok mar manyo ni Ruto ombulu e yiero mabiro. Dr. James Nyikal to nene mopogore. Jomoko nene ni en yo midwaro go yuto, jomoko nene ni en yo miyudo kaka donge yud kombe, jomoko nene ni wang'iyo go kaka ji kura biro bete ga piero ga bere. Tan kaka nene ni gino okelo thuolo moro madong' jo Kenya yud go konyruok kapod wang'iyo higa mar 27. Siasa ji biro larre ga nyaka chieng' ji larre alara. To ok diwana bed ni ka jo siasa to ji ochako donje siasa machielo to kinde kae en na larruok gimitimo ne jopiny onge. Miya neno ni gima jotelo ariyo timo ni mondo wane kwanya bet kanyachiel wane gima dwa kony. Okumba mar thieth mar SHA en achiel kuom chenro madito mag jatend piny William Ruto. Kata kamano oseremiyo jopiny duoko ewi midhiero mag thieth mane tuoyo okumba mar NHIF. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kapok adhi nyime gi weche manyien, bende nitiere ripot madonjonwa weche matuch kaluwore kod masira mano mar apaya ma bende donjonwa sani ni ji 12 nyakorom Gajwang' olalo ngimagi e masira mano mar apaya ma bende notimore otieno mana piny Rugodo odiechieng' ma kawuono. Ji 12 olalo ngimagi e masira mar apaya masira ma bende notimore otieno mana piny Rugodo odiechieng' ma kawuono. Mane apaya ma Migaa mantiere apaya mano ma gwenge ma Nakuru kochomo gwenge mago mag Eldoret. Masira makamano mar apaya nyakorom Gajwang' notimore kar saa 8 mano mar okinyi mano mar odiechieng' ma kawuono. Masira makamano nyakorom Gajwang' oriwo matatu kanyakla kod trailer ma bende wachre ni notumre kanyo e gwenge mago mag Migaa mantiere e gwenge mag Nakuru kochomo Eldoret Highway. Manyaka sani yangonwa kanyo ni ji 12 olalo ngimagi. Ang'en kona wayudo tipo makamago masira ma bende notimore otieno mana piny Rugodo odiechieng' ma kawuono nyakorom Gajwang'. Wabiro bedo kwa ketoni kata kamano jofwambo magwa mantiere kaunti mano ma Nakuru oyangonwa kanyo olalo ngimagi ahinya. Mano gikone sirikal oyango chenro ma ibiro tigodo e tayo somo mag senior school machakore ayanga higa manyien. Jopuonjre biro timo kit somo 7 kamoting'o 4 mochuno to kod 3 miyiero. Simfra Sokinda kolonwa lipodno. Ikruok dhi nyime ne chenro mar tero jopuonjre mokwongo e bwo lai mar CBC skunde mag senior higa manyien. Migawo mar somo koro yango chenro ma idhi tigodo e tero jopuonjre e klas 10. Somo pok didek e somo mag senior school. 60% mag jopuonjre biro timo kit somo mag sciences ma dho ngere dendo ni STEM. 15% biro timo mano ma otenore gi tuke kata arts and sports. Ka jopuonjre 15% biro timo science ma mulo ngimagi, dak mar oganda kod aluora mar ji mong'ere kaka social sciences. Jopuonjre biro timo kit somo 7 kamoting'o 4 mochuno kod 3 miyiero. Kit somo 4 mochuno go oting'o English, Kiswahili, PE kaachiel kod community service learning. Jopuonjre duto manigi ng'ol nyaka tim kit somo mar Kenya Sign Language. Kit somo gi duto ibiro tim e yor lony manyasani e bwo kit somo midendo ni ICT. Penjo bedo ni to ere kaka skunde gi idhi pogi. Migawo mar somo yango ni skunde idhi pogi kirango yore 4. Yo mokwongo en kaluwore kod kit somo ma sikunde chiwo. Mar ariyo en kaluwore kod kit chwech mar jopuonjre. Yo machielo en kaluwore kod kit chenro mag dak e skul, mano skunde midake kaachiel kod skunde midoke pacho.
Mogik en skundego mag jomong'ol. Ma biro nyiso ni wan kod tieng' diuchiel mag skunde e senior school. Mokwongo en skunde dei machiwo kit somo tieng' didek, mar ariyo en skunde dei machiwo kit somo tieng' diriyo. Bende skunde moriwo nyiri kod yawuoyi biro bedo nyadiriyo, machiwo kit somo tieng' nyadidek kod machiwo kit somo tieng' diriyo. Mogik en skunde mag jomong'ol kaachiel kod skunde mag tije lwedo. Penj ma ibiro ti godo e nono kama jopuonjre ji some opogore kod kaka nitime bwo lai machon mar 844. Penj duto ma jopuonjre osetimo e higni 9 duto magi mag some primar ibiro nywaki e miyo maksi materogi e senior. Kaluwore kod ma, penj ma jopuonjre osetimo e kind grade 1 nyaka 6 biro chiwo atamalo mar maksi 20. Grade 7 kod 8 bende biro chiwo atamalo maksi 20. Ka penj ma gibiro timo e grade 9 biro chiwo atamalo maduong' mar maksi 60 ma ibiro ng'i ka gidonjo e senior school. These tools, which we normally use for assessment, are a variety. We use questionnaires, we use portfolios, we use projects, we use written tests, we use orals, and many other methods as listed there. Ting' koro dong' ne jopuonjre kaachiel kod jonyuol mar keto ikruok makare mondo ne ni jopuonjre duto mabiro donjo e senior school higa manyien oyiero kit somo ma de giher timo. Simfros Okinda, Ramogi TV, e skund primar mar St. George's. Nyakwarongo jonga mi mana malingling mabende nasemi motelo kanyo kaluwore kod masira mar apaya mabende nyisa kanyo notimore e gwenge mag Miga. Mantiere apaya mano Nakuru kochomo Eldoret kama yango kanyo ni ji 12 owito ngimagi e masira makamano mabende noriwo matatu mating'o jowuoth kanyakla kod trailer moro. Masira mabende notimore saa 8 mano mar okinyi odiochieng' ma kawuono. Nyakwarongo jwang' tipo chiegni neno kanyo mago mag masira mabende ineno kanyo achiel kachiel. Inyisa kanyo ni Red Cross chiwo twak kotenore kod masira makamano. Wawinjanna. Inawezekana waanza hapa Miga kabla wajaenda kwingine. Kwa majina naitwa Peter Ndungu. Kwa majina naitwa Peter Ndungu Wanja, Community Health Promoters. Ajali hii ilitendeka kuanzia saa 8 usiku. Tumeweza kujaribu kutuwezavyo kuweza kuokoa tuone kama kuna manusura, lakini hakuna manusura wote ambao tuweza kuwapata. Wote waliweza kufariki, wote watu 11 kwa matatu ambayo ilikuwa inatoka Kitale kielekea Nairobi. Imeweza kupoteza watu wote wameweza kufariki. Naomba ya kwamba tunashukuru ya kwamba Red Cross pia uokoaji tumeweza kupambana kuweza kuhakikisha kwamba tumetoa hizo mili na kuweza kupelekwa kule mochari ya Molo. So naomba ya kwamba serikali ya kwamba ihakikisha kwamba ile ahadi ambayo walisema kwamba watatengeneza barabara hii kutoka Mau Summit, kutoka Rironi Mau Summit, waweze kuhakikisha kwamba hii barabara iweze kupanuliwa ili watu wakaweze kuenda sawa sawa, ili majali kama hii tuweze kupunguza. Na pia madereva ya kwamba tuweze kuhakikisha kwamba tunaendesha gari mwendo wa polepole. Mano report kanyo kaluwore gi masira mano mar apaya mabende notimore otieno mana piny ruguru makawuono e gwenge mag Miga e apaya ma Eldoret e apaya ma Nakuru kochomo Eldoret kama ji 12 olalo ngimagi. En masira mabende waluoni machiegni. Kopogore gi mano bende katire weche mag somo midhiero mapod okwako kit somo manyien mar CBC opedhi e odiochieng' mogik mano mar twak mar kawo pacho oganda e wi chal mar CBC e pacho ka. Jagoro mar Kupete County ma Nairobi ogolo paro mondo miduok jopuonje tiegruok mabiro konyogi puonjo kit somo manyien, ka bende ogol paro mar mondo mi junior secondary obed kod japuonj maduong', gino mokwed kod riwruok machielo mar NAT. Judith Omondi kod mathoth. Chenro mar kawo pach jopiny e wi lokruoge ma owinjo timie sekta mar somo orumo ayanga ka Nairobi obedo kaunti ma ogik ma okawie paro. Ka oyangore ni pod nitie midhiero ma okwako kit somo manyien mar CBC, kendo ok jokanyo mag sekta ni te mamor kod chenro madhi nyime nyaka sani. Jagoro mar Kupete County ma Nairobi Moses Owiti
koni jopuonj pod onge lony makare e puonjo kit somo moko mag CBC ahinya to mar creative arts and sports. There are certain subjects or learning areas that require a combination of efforts of different teachers, not what they were just trained on. And one that they have specifically identified is creative arts and sports. There is no one single teacher who can teach that. So staffing is required, but also look at how to solve the problem of those subjects that were merged, where training of such kind of specialties were not undertaken by the teachers who are already in the workforce or in service. Bende witi koni e kaunti ma Nairobi, skunde mag junior sekondar tin, ka bende nitie paro mondo mi skunde mag junior sekondar mi jalup jopuonj madongo mopogore gi mag skunde primar. We appreciate the integration of junior school and primary. In fact, it is coming out as comprehensive school, and we recognize that that is the direction it is taking. But in order to solve that dispute, is it possible to have a deputy head of institution who is managing the secondary section and a deputy head teacher who is managing the primary section, so that it is possible to identify what challenge exists? I can see the chair of KEPSHA rejecting that immediately, but I have said, is it possible? I place that before us to see how we can manage that. Kumachielo riwruok mar jopuonj mar NAT ma otelie kod Collins Oyuu kaka jagoro maduong' chal ka gima odonji e dhaw kod riwruok mar KUPPET. Oyuu okwedo ma okalo moko kuom ng'ur ma ochwal kod KUPPET, kata bed ni magi gin ng'ur ma kamoro nyalo kelo lokruok ahinya to dhaw ma kinde ka kinde e kind jopuonj mag junior sekondar kod jopuonj madongo mag primar. My brother KUPPET, we have stories that are long gone, and those ones were sorted out. Let the heads of institutions design how to manage those institutions with the guidance of Teacher Service Commission and the Ministry of Education. Jatend migawo mar somo Migoso Gamba osingo mar timo lokruoge kendo bero sekta mar somo. We have discussed the promises and challenges of the competency-based education firsthand. We've been informed about some of the gaps that exist in learning infrastructure, the inadequate number of teachers, the inadequate number of laboratories, and the shortage of ICT equipment, among other issues. Despite all these challenges, we are encouraged by the commitment of our teachers, the resilience of our learners, and the support from parents and community leaders. The ministry will continue with programs to improve the situation in all our schools. Kit somo mar CBC go okang' e higa manyien kendo chako ayanga somo mar senior sekondar. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakorom gajwang odiochieng' achiel tok nyamburko moro matiyo bwo kambi mar Super Metro kelo tho mar achiel kuom jowuoth e apaya maduong' mar Thika Super Highway. Ten Super Metro ochiwo ote margi kotenore gi masirano. Kaluwore gi ote margi gichako timo nonro kendo mano mar dreba, mano mar nyamburko no kaachiel kod tandboy ma bende osechungi tich. Efri Nyakidi gi ler mathoth. En masira mosechwalo ichwang' e kind oganda jo Kenya mani en yo mane matanboy ma nyamburko nodhiro godo jawuoth moluar kendo wito ngimane e apaya maduong' ma Thika Super Highway. Nonro makagi kacha oyango ni Gilbert Thuo ma jahigni 39 nyoyware ko tanboy ma nyamburko no e wi kwan omenda manyowinjore ochul. Kaluwore gi joneno, Thuo nyoni mana gi shillings 50 machulo kar shillings 80 manyowinjore. Thuo alikuwa akisema ako na 50 bob. Na yeye kondakta alikuwa akitaka 80 bob. Sasa sijui vile ilienda ndio amfurute nje. Walikuwa akiulizana 30 bob only. Kwa machielo, anyuola mar Thuo owacho ni chal makamano nyoka ogi kod buok ahinya mani ok ging'eyo gimomiyo ng'ato nyalo timo tim machalo kamano ne dhano wadgi. Nasikishia kwanza kwa vile alitupwa na hiyo makanga kondakta wa Metro wamesema hiyo tabia lazima ikomeshwe kabisa. Pasije pakati kama mtu mwingine kama huyo apate madhara kama hiyo. Gilit kod pek e chunye. Joyce Wamboi ma en min od Thuo olero ni wuon pargino makonegi kama duong'
kendo ne pidhogi. Kwayo gi maduong' en mondo miyo obila otim nonro matut kaka yorno maneno ni giyudo ratiro ne watgi kendo chijno okawne okang' mager mar chik. Apate haki yake. Watoto wapate haki yao juu wamepoteza baba yao. Hawana mtu mwingine wa kuwapeleka shule na kuwapea chakula. Naweza taka mwenye alimrusha kwa gari achukuliwe hatua. Namba mar garino ofweny kaka KDL 125N kendo tiye buo mabul mar Super Metro. Ei ote margi, Ten Super Metro lero ni gisechako timo nonro ewi masirano kendo dreba kaachiel kod tanboi manyotiyo gi nyamburkono e kindego osechungi e tich. Nyamburkono gisani ni etesendo obila ma Kahawa Sukari kirito tim nonro. Obila kata kamano wacho ni joneno moko adek osendiko dhogi tok masirano kendo pod gikwayo joneno moko mondo wuog oko mandiko dhogi kendo konyo e nonro. So far, we have 3 witnesses who have recorded a statement with us, and we are appealing to those people who are inside that vehicle to come out and give us their statement on what happened inside the vehicle. We are requesting other motorists to be very careful when they are on the road and they treat all passengers with courtesy and make sure they obey the road traffic rules. Kocho posani, obila pod dhi nyime gi manyo tanboi mar nyamburkono ka dreba to odine etesendo obila ma Kahawa Sukari gi ketho mar riemba rietha. The vehicle was driven by David Delito Jambi, who failed to stop after the accident, where one passenger named Gilbert Thu Kimani fell from the vehicle and he was overrun by the rear tire of the vehicle. The driver will be charged with the offense of causing death by dangerous driving. We are also looking for the tout who disappeared after the accident. Ringre Gilbert Thuo nyotere karkano ringre ma General Cargo, boma Mathika, County ma Kiambu. Efinya Kidi, Ramogi TV. Rongwa juang monodoko wach malieti gino maroni chik biro bedo kaka okore. Katika mano gi report mar Efinya Kidi, bedo makelo e giko mar weche manyien okiny makawuono dakika oskadho 33 tok saa 12 mar okinyi. Akaw yo matin aduogo kod nonro mar gazet. Kik dhi mabor. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ticha beach kocha kure sangweno tieno nyaka sauchi lakini ni mates maliet kabisa magluo rumba luo benga kachil kora jawa maliet Kuwo ke ondamo 107.1 FM kar chunje luo Kapela nako ni wangne kawada kocha Nyaka wang joy mari Ramogi TV Lungania boy handsome mandawea roji bed and breakfast Lungani DJ Kolokol instrumental Tokodan Solomon Tito Kafaya gudi Kawa choni ma en Ramogi Night Disco Kete Manaka Today we're being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials
around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. E gwenge mag Kosoko e Indhiwa. Wuotho terowa ma wayudo jangolo mar ohangla mane osaso it ji kod kinanda. Tich abich ni eng'e jothumbewa. Tich mane wakwongo wadhi Nairobi mokwongo. Nitie makosa manobede kinda Kosoko. Asam jakosoko miyo wasigande wuodhe mar thum. Wan wede to bende wajoma chuo te. Jachien jakwal ji. Sama mage timore. Inyalo po ka chieng' moro jachien okwalo ng'ato tiyo gi gimoro mager. Kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Our big dreams start small. And with every hand that lifts, every word that guides, these dreams grow, shaping futures, changing the world. To all the women, you are the wings that make our big dreams fly. Happy International Women's Month from Royal Media Services. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on aviateshabiki.com. Kwa majina naitwa Jane Wangari Dirango. Nafanya kazi shule inaitwa Dhome Boys, mimi ni mpishi. Niliona watu wameanza kushinda kwa TV. Ndo nikakuwa interested sana kuanza kucheza. Nikajaribu, ndo nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ni mshindi wa 500,000. Nilifurahia sana hadi nilishindwa kufanya kazi. Hii pesa kwanza nimepanga kuanza biashara yangu, niache kuwa mwajiriwa sasa. So watu waendelee kucheza, siku ya mtu ikifika atawin. Win millions in seconds. Cheza aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Koronga Joangisa ni korwaselo kotanga maine nonro mar gazet nyinga Sharon Ongao. Antiere ka Daily Nation gi The Standard. The Standard segisitor wach mare nondike kanyo ni ridiculous Ruto. Daily Nation bendane noko sechopoka. Daily Nation to koro ndike kanyo gi dholiech Kenya's 5 billion ahiti burden. Mano kaluwore kod omenda ma bende piny owacho osechwalo. Kaluwore kod nyayo kwe piny mano mar Haiti kase kazi mamoko to nitiere kod midhiero makoni kod kocha. Antiere ka kod Eric Okeo Kizito ne Koronga Juang mabedo brobedo kwano godo gazeti. Kizito amosi ni oyawre. Oyawre Nyastaron. Chio nade? Achio makare. Kendo ru nyandwat nyaka milambo. Imbo nyaka ugwe. Sharon wacho nang'o? Winjo dit ilunyo kartine. Wasechopo mondo mikro japinyo ne ento weche mage momi pek e gazede ariyo monti gode mbele wakaigi. Mana kamanya Koronga Juang kaka pile wachaka negi Daily Nation ya Koronga Juang. Daily Nation wach momi pek en kaluwore kod chal mano mar arita omenda mabende piny owacho osebedo ka tiyo godo e nyayo kwe e piny mano mar Haiti. Wacho kanyo ni Kenya's 5 billion Haiti burden. Wacho kanyo ni omenda mabende osebed ka inyayo godo kwe piny Haiti mabende piny owacho osebedo ka chulen siling bilion 4.5 ki round off. Kinyalo paro somo koro bedo siling bilion 5. To parni gisebedo Haiti kuom thuolo mano mar dweche 9. To parni Kizito e kinde mabende koro piny owacho tiyo kod omenda makamagi e nyayo kwe piny Haiti
midhiero osebedo kokwako sectors mopogore opogore ahinya machiegni ni waseneno sector motenore kod thieth kanyakla kod sector mano mar somo. Sharon, mane wach makoro bende omiyo ket sigana makamae. Minjo ko wach kanyo ni en omenda maromo bilion 5 mitiyo godo gobila mantiere piny mar Haiti e kelo kwe kachacha. Ta Sharon, samu wacho ni samano ti kod omenda maromo bilion 5 kuom dweche 4 gi, pod wacho ni nitie nok mar omenda makore kwayo. Migawo mar omenda mar mondo mi omede migawo mar arita omenda maromo bilion 7.5 mano e bath bilion 88 ma iwacho ni iketo ne migawo no. Ma iwacho ni seche ma itiyo kod omenda ma en osuru mar japiny e kelo kwe piny mar Haiti kuchocho, koro wacho ni wan kod midhiero e pacho kae. Mano koting'o weche mag thieth, weche mag somo. Ma Sharon wacho kanyo nang'o ni kidhie migepe mopogore opogore dhi yudo ka pesa odwok piny monego beni ni tiyo godo e migepe go. Idhi yudo ka kibiro kar yedhe mono migayo godo kute mag ayaki kanyo, yudo ka okete mana bilion 11 kende. Kiduoge e wechego mag pi, mondo mi japiny obed kod pi makare, king'iyo budget ma balang' yudo ka nodwoke chien kod bilion 22. Kiduoge e wechego mag arita kwe mago Kenya Defence Force, yudo ka omenda gi odwok chien kod bilion 5. Ma iwacho ni kirango budget mane jatend piny kae nokokete koke mar 2024-25 mane en trilion 3.88 cha. Koro kineno gimoro ma koro temo los mar mondo bi otigo iko omenda ma koro wachomo ni, iyudo ka ma en trilion 3.97. Koro omedre kanyo kod omenda moko kanyo. Manyiso nitiere sectors mabende idwoko negi piny omenda kana mna pok mar omenda mabende noket negi budget moko to bende imedo. Kata kamano wacho wach kotenre kod yedhe mago mosebedo ka gayo kute mago magayaki. Nyakoro mga jong wang'e ni pinya mano mar Amerika bende nochungo konya mabende gisebedo ka gichwale pinje mopogore opogore. Ineno kanyo ne gichungo konya mabende omenda iwacho ni mar siling bilion 1.7 mabende osebedo kamna ka konyo e weche mago mag thieth. Koro kinde mabende koro piny Kenya otiyo kod omenda maket kod ma to sectors moko bende nitiere kod achiedh nade makoni kod kocha. Mano keto kar mana ngima jogo eko mabende osebedo ka yudo konyruok e yo machal nade. Nikech Kizito nitiere wach moro ka madwaro mar mondo wanyisi nyakora mga jwang'. Wang'e ni wantiere kod warehouses kuonde mabende ikene yedhe manego bedo distributed kar mana ike gwenge mopogore opogore. Iwacho ni yedhe no nyoka nyogi siling bilion 4. Mago yedhe moriwo mago magayo kute magayaki e kinde mamoko. To kata kamano pod gintiere warehouse. Poko tergi gwenge mopogore opogore. Wira ne nok mar omenda mikeyo gi godo. Iwacho ni mar distribution siling bilion 1. Iwacho ni yath nyiew siling bilion 4 to rem nitiere mar siling bilion 1 makaka yud tek. Mar mondo mi oko yedhe gi mar mondo mi okony yawa e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Chal mar wach makama kaka jafwambo di wach nang. Ma wach ma lita enya kende en wach maketo kama tek nikech oyang ni kwan mag jo Kenya mantie kod kute magayaki ni mala inya. Mako luoro ni tiere ni manyalo medre kakor yedhe mane giyudo mane gigayo godo kata yedhe mane gitiyo godo e geng'o. Koro wacho ni nindo kamo kan gi Sharon. Mi wacho ka ni yedhe maromo bilion 4.4 koro nindo ni kech onge omenda maromo kanyo bilion 1.2 minyalo kegi godo kuonde thieth mopogore opogore mar mondo mi japiny oti kodgi. Koro iyudo ka kidhi kuonde thieth moko iyudo ka yedhe mantie kanyo koro imiyo ji matin kuonde moko bok yudgi. To omenda to koro wacho na yath to koro wacho nang'o nindo kuma nokan gi. Koro giwacho nang'o ni ma obiro nikech telo mar Amerika, jatend piny Amerika Donald Trump ne ochungo kony manyiso nang'o pesa madine itiyo godo mar keyo yedhe gi koro onge. Koro nyaka waduoga e thurwa kae waduoge budget marwa mar mondo mi oket pesa ni mar mondo okegi godo. Koro migawo kata jogo matayo weche mag thieth wacho nang'o ni nyaka koro giduoga ir migawo mar omenda mar mondo mi oket negi omenda ni gike godo yedhe gi. Mako omenda ni onge to yedhe gi ok dhi chopo kuom japiny madwaro mar mondo mi oti kodgi. Koro mana midhiero maluoro nitie kanyo ma Joyce Sharon wacho nang'o nitiere yedhe mitiyo godo mar konyo nyathi ma pok onyuol cha mar mondo mi kik gam tuoche mag ayaki kowuok kuom jonyuol. Koro mano wacho ni
dhi nyalo miyo wach ma kama nyalo medre kuom nyithindo. Kod moro be nitiere mitiyo godo mar iduoko teko mar ayaki chien kachiel kod geng'o tuoche mag thiedho godo tuoche mag tuberculosis. Koro magi yedhe miwacho ni koro nindo e kuonde ma ikano gi kuonde mane osekel gi koro ginindo kacha nikech koro nok mar omenda onge. Amerka nosegolo sir mane gichiwo ne weche mag thieth, weche mag yedhe gi. Sharon. Okang' ma kama keto ngima oganda kama ng'aw Nyakwar Mgejwang'. Kata kamano, wach machielo mabende omi pek Nyakwar Mgejwang' mabende abiro bedo ka kelo ni e twak marwa mokwongo chenro mar Upiny otenre kod jopuonjre mantiere grade 9 mabende geno ni biro bedo ka donjo e grade 10 mano senior schools higa mabiro chakre January mar higa mabiro. Gisani koro wacho ni grade 9 learners to choose pathways in term 2. Wangi no chomo tam mar 2 ema bende grade nyithindo kapo nono ni nitiere gi nyathi mantiere grade 9 oko biro bedo ka oyiero sikunde mago mag senior mabedo biro bedo ka oriwore godo. Ang'ina dhi bedo gi twak gi jotend jopuonje Nyakwar Mgejwang' e skunde mopogore opogore abiro bedo ka twak kod mar mondo mi wakolni matut kotendre kod okang' makama. Kopogore gi mano Kizito wadonjane na iye weche mabende noko mi pek e ite mano mar 2 gazet mar Daily Nation Nyakwar Mgejwang'. Odiochieng' manyoro nonno jatend piny Kenya e limbe mare ma ne en ndalo mar 4 odiochieng' manyoro mabende pod otime gwenge mago mag Nairobi. Ne nitiere kar chung' od bura ma Kibra kanyakla kod kar chung' od bura ma Lang'ata. Singo mabende jatend piny Kenya nochiwo odiochieng' manyoro. En ni opande mabende osebedo kwachulo siling 300 mano mar kao koro odhi choko. En mana ni wach mabende oganda na pod penjo nok giwinjo yo makare. Na nitiere siling 1,000 Kizito kapo nono ni lalo pande ni odiochieng' makawuono. Omenda makamano dhi bedo koso wuoyo nikech singo mane ochiwo odiochieng' manyoro en mana mar kepo mar opande to kolal titimo nang'o nikech bende wasebedo kwachulo siling 1,000. Mano be wach mantiere sigana ni ka koro ji penjo ni to koro jogo mowito opande margi gin bende gidhi machulo 1,000 cha nikech mano toko no wach kanyo. Jatend piny Kenya William Ruto no wacho nang'o ni opande koro idhi yud nono nikech ka opande iwacho ni chulo 300 kanyo e ma koro biro kinde mane ntiere limbe mag dongruok kar jot mar Lang'ata kanyo mano dhi skund primary mar Ayani kanyo e mano lando ni koro oganda dhi yudo opande ma lure ka jaod bura ma kono mano mwalimu Orero no kwayo mar mondo omi oganda mag Nubi opande ka iwacho ni gin ga koda kweda gidoga kweda mano kwayo mar mondo bi jatend piny Kenya oketo oboke mar piny Kenya mayango gi iwacho ni gin kod namba 50 mar mondo mi koro gido opande gibed jo Kenya. Koro jatend piny Kenya no wacho ni opande koro idhi miji nono. Koro weche mag siasa bende okete sigana ni Sharon mawacho nang'o mae seche moko jatend piny Kenya koro kelo kanyo ka ong'iyo godo weche mag yiero ka koro dwaro ni seche moko kuond moneno no bro yude sir mar mondo mi oganda obed kod opande mabende iwacho ni kendo ni anatende emano kelo chudo mar ni kika opande to kendo koro kodugo ogole nyalo bedo ni ma koro dhi manyo godo mbi moro nya golo pesa machichulo ka idwaro opande to tende te mano kele koro weche ntie ka magajre to tuomre koro gi kinde gi jatend piny Kenya no wacho mabende mane loso ne en jagoro mongirore Bitok mane wacho ni odhi tamo matek mar mondo mi neno kete tim wach mane jatend piny Kenya wacho mar mondo mi koro gando yud opande nono maonge chudo nikech kinde ka kinde Kizito ing'e jatend piny bende osebedo ka kese ni osebedo kamna ko chiwo singo to moko kuom gi ok kete tim kata kamano odiochieng' manyoro kano lose e county mano ma Kajiado kaka Kizito senyisi Bitok mabende en jagoro e bwo iwacho ni Citizen Services Ambassador Julius Bitok nowacho kanyo ni gibiro bedo ka giwacho ka gineno ni okang' kata mna siem mabe jatend piny Kenya nogolo okete tim mano mar thicho oko siling 300 mabende oganda ka ogodo kipande e pacho kae. Sharon ido ka sigana no bende rumo ko wach jok mondo tene ma jatend migawo mar teko pio wanda ne tie kode kanyo nyaka jod bura mopogore opogore jo goro jo mopogore opogore ne tie kode kanyo koro en limbe mitudo kod weche mag dongro kaachiel kod weche mag siasa ma biro mana kinde machuok to kane keto koke ogire mite kod Raila Amolo Odinga mar tiyo kanyakla mane ne gitero Kenya odhi mbele koro
weche ni kare ko jatend piny Kenya koro wach nango nya bedo gi fuongro ko yudo ka seche moko riwruok gi Raila Amolo Odinga ja nitiere kako kelo ne yot Sasa gima kelo ber moro kelo ne ber moro kata kamano nitiere moko kuom singo ma nanno ka gazet ma The Standard nomiyo pek abiro bedo kami kodhi nyime gi nonro mar gazet kaluwore koda wacho ni singo ma bende jatend piny Kenya osebedo ka singo moko kuomgi ma bende Standard wacho ni gin ridiculous gin mago ma bende pok oket e tim kata kamano odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya pod dhi nyime gi timo limbe mare e kaunti ma Nairobi biro bedo e kar chung' od bura ma Embakasi kanyakla kod kar chung' od bura mano ma Starehe bende aseneno chak limbe mare chieng' wuok tich mar jumane constituency karamna kar chung' od bura mora kodhiye nyako we singo nyako kele lokruok makoni kod kocha ni nitiere to i primary duchi manyoro kamana nyithindo chame chapat mano mie peke ite mano mar adek koro to ni sasa mana mar shafashi manyaka kijo kaka nyithindo be ka wuoyo nyiso ni nyithindo ng'eyo gima singo mano wacho mar chapat chapede en chapat ma nyithindo bende kana neno jatend piny Kenya kamiyo gi chapat go chamne chapat nyithindo i primary duchi manyoro bende no yudo migago na giyudo chapat to kende chapat makamano jok mana savogi ineno kanyo jatend piny orwako nyaka apron jatenda iwacho ni governor e county ma Nairobi Johnson Sakaja bende no kanyo kind jotelo mamoko na gintiere to i primary odiochieng' manyoro kar chung' od bura ma Kibra Masharon king'iyo sigana ma bende koro tite mar adek mar Shafasni man chapatni iwacho ni koro jo Kenya kae motere kiwango moro otere nyaka mbui ma igore ma koro kineno kata kako gore mbui Nairobi kae en chapat mobago godo ndara ma Nairobi po mana chapat mano AI mano koro iwacho nango ni seche monego ng'i weche go mochuno mano kaka keta penyo bed makara penyo man kod bugni ni mano ng'i koro ng'i weche mag chapat ma wach ntiere kae to be ma be singo mabro chopo loso chapat milion 1 pile ka pile ma koro no nyiso governor ma Nairobi mondo omanyane masin moro manyalo loso chapat milion 1 pile ka pile ma lure ka governor bende nowacho kanyo ni obro neno mar mondo mi olose mkati moro mopedhore kanyo mar 300 mondo mi ocham pile ka pile ka koro ko jatend piny Kenya mondo ng'ene karwa chapat kanyo ma koro Ruto bende nochiwo singo Kaja bende ni duoko kata mana jatend piny mar mondo mi oganda ng'e kapo nano yudo masina manyalo loso chapat milion 1 odiochieng' nego bende nowacho kapo nano sayudo jal ma bende nyalo miye tenda makamano kata inyalo chiw ne tenda makamano koro jo piny ng'iye kanyo Sharon kawacho nang'o nitiere weche mochuno mag thieth mag SHA ma bende kineno kanyo kine Shafasi mano chapat ne ma koro gachi ni oket kanyo ni singo mokelo omedogi ka nitiere moko ma pok ochopo mago mochuno mag thieth mag somo mag oket apenyo bed makare mag weche mag arito bed makare jo piny ma indhiyo inego ka gikawo bed makare koro chopo gi singo moro ma jo piny neno magi be dhi chopo koso magi chalo ng'amago bule liend dier mane penyo maduong' kata kamano nyakoro mgajonga pod wan mane ite mano mar adek kinde ma bende jatend piny Kenya osebedo kata mana katimo limbe e konde mopogore opogore kar chung' od bura mantiere Nairobi ka bende nwaneno wach ma bende notimore kar chung' od bura ma Mathare jokue ma bende namonjo oganda nyakwaro Mgajwanga gidonje nyamburko gikwalo mwandu mag oganda nyaka sani apiso kwach kich wacho ni aboro kuomgi jokwe aboro osemaki ka bende moko pod itimo negi nonro makoni kod kocha iwacho ni sena nitiere ni jokwe ga par emano kelo nomonjo kata mna oganda ma pachoka kopogre gi mano jala achiel bende duche banyoro nwaneno kanya raia mawuok e piny Faransa nwaneno kanyo ka ne ogwe gi nyamburko mago iwacho ni Cheskas mago mag jatend piny Sharon mano wach malita enya nikech jogo mane tima chiegni kane mako picha kanyo ne golo kaka jagono ne ogwe kendo no ninde apaya kanyo to kata kamano wacho ni mtokni mag jatend piny Kenya mane tie wuodheno ne kadha gi ng'wech kadhi maonge mano chung makoro jago ni nose kaw ringre ne otere kano ringre ma city mabende wacho ni koro nogole kanyo kitere e li kachacha Sharon mabende koro iwacho nang'o wuodhe mar jatend piny Kenya moloto mano time gwenge mag Mathare kachacha none wechego mag kuo jonjore nodonje wuoth makamano mane koro monjo ogande apaya mathika apaya majuja kachiel kod apaya ma Outer Ring kachacha makoro laksechegi osemak aboro kuomgi ma yangi kanyo kaka John Junior Oginga miwacho ni nomanre kod pala mamoko iwacho kanyo kaka Jared Nyanza, Darlene Lande, Daniel Okombe, Mike Robert,
Elvis Otieno, Regan Omondi kod Madhenge Gashiri. Koro ma koro kelo luoro ma seche ma jatend piny Kenya koro wuotho kamae. Koro jopiny bedo kod luoro kalure kod gig mwandu gi bende gidhi wuotho go yo makare. To kuom ranyisi kineno kod na mwandu mamoko ma bende nage kwalo gin kaka simbo ng'we yamo kanyo. Neno na achiel kuom gin en simu mar Oppo ma bende wacho ni it's valued kata mana beche en kanyo siling 28,000. En mana gano mara ni ma bro chik bo bedo kaka okora nikech kaneno kod na tipo makamano ken tipo makare monje tipo makare Sharon. Kech anya paro Sharon e higa 2007 kane campaign mag siasa ne timre kwene ntiere jopiny nok ma jok ma wuotho kadhi tich gina gidhi adhiya jok ma dhi e kuonde campaign ne dhi adhiya to gini ncho lokre ok kata makende nyichwa neno chien kata kane timo campaign kwano dhi yiero mag 2017 2022 waneno ka jogo mantiere dhi campaign jonjoro utie kindgi ma bende koro gimayo oganda na neno kinde moko ka jogo mane dhi e tich mene madhi e tich kambi mar PZ jogo madhi e campaign jonjore mantie kanyo ne mayo gi begegi magi manre godo ne mayo gi simbegi ne mayo gigi mama gima koro timre seche duto ma koro luoro ni tier ni seche ma ja siasa dhi kamoro koro jopiny luoro kata wuoth kineno kata kuonde mano wuothe duk no loro mwana nok dhi mbele manyiso ni gwenge mag Kawangware mano nyocha kata kamano Kizito mano wawetenge odiochieng' ma kawuono bro bedo kwaneno kaka limbe mare bro bedo e kar chung'ud bura mano mastarehe adar mar mondo mwadhi mapiyo piyo kapok sa okadho e ite mar 10 bende aneno ka apisi mano mar ogai mar ODM Raila Odinga bende chal ka gima oyudo welo mathoth chakre no bedo kod winjruok gi jatend piny mano William Ruto ondika kanyo ni Raila value as prominent job seekers flock office and home koro osebedi kilime dalane osebedi kilimo apise mana jalero mabendo dich inero na tipo moro bende di kanyo ka entiere koda moko kuom jood bura ndadhu mare medore sani en ng'ano ma kore lemo koni gi kocha ilime apise ma Capitol Hill ilime dalane Karen Kucho ma wacho ni limbe mar jogo madwaro bar mondo mi oyude tije lemo moko e piny owacho ka koro lime jogo madwaro tend migepe jogo madwaro bede jogoro mag migepe kanye koro lime ma bende wacho ni koro tie jogo ma oseliekre gi ma wacho ni or kwayo mar mondo mi oyud lemo makamago koro kaka gimedo dhi wacho nango imedo bedo machiegni seche moko nya bedo ni riekni ne dhi yudo lemo no to kaka imedo bedo mabor cha inyalo koloki ma ng'ama chielo matie kanyo koro limbe tie kanyo makagi kacha en apis modich wacho no pong makendo kidhi kata kanyo wacho ni kineno kata lef ringo to ringo koting'o ji ma opong Raila sanyo dich sani manye kon gi kocha mani wacho ni mit mar telo koro kama telo ntiere Emilo iwacho nango olemo ma yen man kod oleme ma kidi bayo koro sani Raila koro minyo ka koni kod koni ibaye gi kidi koro kaka bolo no wacho nango nien kanan koro mondo nyisgi kama machungo ntiere gi pon kuma sande ntiere gi pon kuma chak ntiere gi kawge madhi koro mane gima timre kanyo ji koro dhi mar mondo miyo dane gigi nikech koro wacho nango kata ka onge lemo mo make piny owacho nitiere kako pango gigi ochigni kod telo ma kalore kod giri miti mane giketo kod William Ruto mar tiyo kanyo koro mage miwacho ni ber mar telo neno kata jiromo kode nyaka jogo mag ma kucho nwaneno koro mokode ma ntiere gigo mane omiye mar mondo mi ochop ne jatend piny Kenya mar mondo mi okete tim koro en ng'ama manyo Sharon koro manye kon gi koni grube bro chokre manye koro ipimo limbe ma koro yudo sani ipimo kod mano timre kinde manen prime minister kane gibaro sirikal kod Mwai Kibaki wacho ni kacha bende ni lime nikech koro berne tiere mane iyudo e sirikal kokadho kuome opim kata gi kinde mar Uhuru Kenyatta kane gimosre kacha wacho ni lime nikech koro tiere kaka gik moko ne yudre ko piny wacho kokalo kuome to bende oganda moko bende nyalo mana neno ni kokadho kuom Raila Odinga samoro ka ginyalo kod mana yudo thuolo mag tije ne korom ga jangwa ni soma ne ite mar 10 mano monywando nyaka Mikai mokwongo pacho ka mano Rachel Ruto ma bende koro iwacho ni she's keeping up with the changing political seasons lokruok mag siasa Mikai mokwongo mapacho ka endi bende koro wacho ni koro keep up godo mano nwanene bende ne ntiere county mano ma Homa Bay kanyakla kod county ma Migori no dhi yango chenro moko tilo kama kore kamano sani uto Sharon mana kayamb nyakoi koro en bende koro odhi kacha minjo kata kani oangla mwang'eyo kaka yude kocha no donjo go mamita ahinya kamane ka gigo lokore nwaneno kinde mag mosro ka Mikai mar Uhuru Kenyatta bende nitiere kaka ne limbe kocha en mana kamano Sharon weche mag siasa dhi mana kamano Kizito kapok sa ong'adowa ite mar 11 nyaka rom ga juang duond bura mano mar Democratic Party of Kenya
bendo lando ni gibro bedo ka gitiyo machiegni gi manen jalup jatend piny e pachoka mano Rigathi Gachagua. Ondike kanyo ni Gachagua link in Muturi's DP plan to exit Kenya Kwanza ite mara 11. Wang'eyo ni DP mane od bura mane jatend piny Kenya machon manoseweyo Mwai Kibaki ne tiyo godo ne od bura mare. Koro Muturi ema nokawe. Koro ka Muturi nokawe ka koro nowacho ni en koro wuok e od bura no ni kalure ni nodhi mako lemo sirikal mag tend migepe kanyo. Koro gi lak seche giwacho nang'o duond od bura ni ooro kwayo mar wuok e riwruok mar Kenya Kwanza. Koro wacho ni ma tudruok ma koro biro kalure ni Gachagua mano jatend piny Kenya mano thich cha ni koro nitie tudruok ma kamano. Sharon tudruok ni biro ka bende waneno machiegni ka koro Muturi bende osewuok tung mosuo kod piny owacho ka koro pingo piny owacho ma entiere kalure kod wechego mowacho nang'o ndhiyo oganda oyaye nek makage kacha mano wacho ni piny owacho koro onego kete giko. Koro en kwako wuocha ma bende liekruok nitie ni en ng'ano ma tiende ni konto tiende kono odwa wuok kosenade. Koro mane ma irito kanyo. Sharon wacho ni yamo mar siasa mawuto masa mar Kenya pek makia kuro to koro mi mana kiondo ka chieg nade do chunyi ni tidhi bet kanyo. Koro mano seche ge mosedonjo ne Muturi kod jomoko ma seche moko tie piny wacho ma wuok kocha mang'iyo nang'o apaka ni odhi ka orodho wa piny koso dhi bet kodwa nade. Koro mane ma dhi miyo weche mag siasa nyaka koro lokra loka kata nyaka gi Muturi ni. Kapok watiko nonro mar gazeti nyaka rom gajuang adwaro mar mondo mi wangi katuna machinglo moro nitiere ite mar 14 kapok ami thor wach momi peke gazeti mano ma The Standard. Nitiere machinglo moro ka ite mar 14 piny Kenya ni bende magik moko timore. Akini bende sewinjo jal moro ma bende noloso polling station wacho ni stesend obila. Kendo loso stesend obila nyaka gi nyamburko mar obila to obila mantiere alwora no kia chief kata ruoth bendo kiane mano petrol station mabande. Sharon piny mar Kenya ka onge gimineno to kinya wuok ni dhi Amerika ni dhi neno gimoro amore timre Kenya wacho ni kuishi kwingi onge gimoro nyaka do mai wacho nang'o ni wadhi anene matimre Amerika kiwacho ni ma Kenya to kineno. Koro nyaka piny Kenya jago mono wuok mano loso mana station mar obila e gwenge kanyo nyaka chief ma e gwengno ok ong'eyo mati kuom dweche auchiel ni kendo bi mako ji mater kacha ni ndiko obi kineno picha moro kane wuok kaka ndiko obi koro ng'ano modhi donjo wacho nang'o to obi donge ndiko kama. Koro magi gik mane kelo to kama koro ne miyo kore fwenyo jago no ni dong ng'amo donjo chabe nyaka ndigire to jago chabe do ramarango nang'o ino Kenya nyisa tema Kenya ka ji to aparo ni jofwambo bende watimore na tich makare nikech gik moko bedo ka timore pachoka tik bedo mana ni weche mag siasa umo mana wenge ji kata mana gwenge magimbo mar piny Kenya jal moro be ni mana gi sela molosa losa joma madhamu na imako kanye rodho tiketo gi kaka koro mae ni jogo ma wang'o maka matongo yien e bungu jogo koro make sando kanyo nyaka igol asoya kiwuok. Koro mano yo mar loso pesa eto nowacho nang'o ni ma okonyo piny owacho no orito pesa kata kamano nowacho ni police station osebedo mana kanyo kuom jumbe ok en dweche auchiel kaka ni wacho. Wangi mana thor wach momi peke gazeti mar The Standard bang'e to koro waloro nonro mano mar gazeti Standard jakorom gajuangi kete kanyo gi dholiech mana kana senyisi motelo gindeke ne ridiculous Ruto mano kaluwore kod singo ma bende jatend piny Kenya osebedo kachwa lakini ka nyalo yudo thor wach mokwongo kanyo iwacho ni jatend piny singo mage nitiere moko ma osebedo kod naka bugo ji emomine no kod naka Standard kete kanyo ni ridiculous Ruto gwacho ni latest promises mago singo machiegni ni milion achiel chapede nowacho ni imanyo masin mabro loso chapede milion achiel odiochieng' ma kawuono waluoma machiegni kendo bro bedo kopinjo jopuonjre ka gibro bedo ka giyudo omenda mar help dono singo ni odiochieng' ma kawuono jopuonjre mag mbalariany bro yudo omenda mar help kodonjo account gi to gigochne gi penje nowacho waluoma no machiegni singo machiegni ni bende nowacho ni piny Kenya wabro bedo kwa bago nyasi mago mag Grammys. Tinge kaka nyasi mag Grammys nitie. Grammys gin nyasi nyakorom gajuanga mag music mag thumbe ibedo kimiyo mich jo thumbe mang'ula mosebedo ka wer maber. Waseneno gima ne pinje mag Amerika kucho. To koro nowacho ni piny Kenya nowacho ma ni piny Kenya nosechulo siling milion 500 up front mondo wabage nyasi. Koro obage mar paro kata chien kucho chon nitie moko mane bag jomoko kama nosito kaleno go thum giri nyayo kucho Princess Julie mosewewa nogo thum kucho. Koro gik makamagi okela mage mabro jolo jothum mar mondo mi gimbe giyud nuengo e mich margi. Koro wach to singo bende ng'eny past promises bende ntiere moko bende ntie kata na magazine mar The Standard kondiko ka past promises ga Ken Kizito gas mitiyo go de udi
en pesa di. Adwaro mar mondo bagi mago gi wachni mogik watieko sa oseng'adwa. En singo mano mi jopiny koro nok gichopo mapok gichopo. Koro sama ikelo moko ka moko pok ochopo to koro wacho nang'o gin mana nyiera, gichalo nyiera. Omiyo koro ka jopiny bende odhi e mbui kacha ka gigoro chapat ka gi kacha. Ogoro nyaka masin mapango chapat, loso chapat kon gi kocha. Ogoro apaya ma Nairobi kopong' mana gi chapat. Ko Nairobi en mana gi chapat. Ng'eni singo mar jatend piny Kenya William Ruto mar chapede ni nyalo miyo kata nyithindo wuok e Rosap ma bi Nairobi ni Nairobi nitie chapat. Nairobi dum mana chapat. Chapat to mit ndi keto nyathi skul kado chapat to ber. To koro nego bende ng'iyo weche moko mochuno. Mago mag somo ng'iyo kaka omenda ichulo. Mago mag capitation ka ochopo. Ing'iyo kaka buge ochopo. Ing'iyo kaka klese oket makare. Wacho ni sami chiwo singo mag chapat gi to skunde moko to ok ntiere yo makare. Makata koro neno kaka koro nyithindo mantie grade 9 tam manyien gidhi yiero skunde. Skunde moko ng'adhi yiero. Skul ma pod omuon gi lo ng'adhi yiero. Skunde ma onge kod gigo ma jolo somo makare ng'adhi yiero. Ma gik monego beni keto omenda mag chapat gi nikech kogo kwan tiro ka chiegni bilion 3 mag loso chapat higa. Seche go pok ing'iyo kata pesa midwa ke kodo chapat e skunde gi. En omenda mane nyalo konyo weche mag thieth, weche mag somo, weche ma mulo ngima dhano Sharon. Erokamano ahinya Kizito, dakika kadhaa abich tok saa achiel mar okinyi. Ganyo mane makelo we giko mar nonro mar gazet. Kizito erokamano ahinya kuom yuoro wa okinyi makawuono e nonro mar gazet. Erokamano. Nyakoro ng'ajo gazet momori e kind Daily Nation gi The Standard dhi nyiewo. Odiochieng' makawuono kinyiewo The Standard nitiere ite ma iye mong'ere kaka The Pulse, weche motenore kod dusruok. Daily Nation bende kinyiewo ite ma iye nitiere DN2 The Voice. Ano kanyo Voices of Change. Gazet momori okinyi makawuono inyiewo. Waselidho. Moko kuom gi bende wabiro bedo kwa luoni machiegni. Kuom ranyisi sani akaw ywe matena. Kaduogo Nyakwaro Mgajuang aduogo gi twak e chenro mar opiny. Okinyi makawuono wamulo somba senior school. Ponono ni nitiere gi japuonjre mantiere e grade 9. Higa mabiro nego bed ni nitiere senior school e grade mar 10. Nitiere okenge mowinjore kendo madwarore. Mano e twak mabiro donjo godo bang' ma antiere kod jotend jopuonje ariyo mabende biro bedo kwa somo godo paro. Orituru masane. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Be isei korine miel. To bendi sei korine thumbe mamit manyien manyasani. Wakelo ni mixes malit kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso kangeso Nyakwaro Mgajuang Sakrista Mwena nyaka sauti ya Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana. Chenro N Thundagmo. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. You wanna feel the vibe.
Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. Dream ni kusotio rent, sindio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshi na Shabiki JetX and nyakuwa a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch JetX ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshi na Shabiki JetX. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Egwenge mag Kosoko e Indhewa. Wama wayudo jangolo mar ohangla mane osaso it kod kinanda. Tichabishi e jothumbe wa. Tich mokwongo dhi Nairobi mokwongo. Nitie makosa manubede kindago so. Asam Jakosoko miya wasigande wuodhe mar thum. Wan wede to bende joma chuo te. Jachien jakwal ji. Sama mage timore, inyalo po ka chieng' moro jachien okwalo ng'ato tiyo gi gimoro mager. Kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Women are the pillars of society, breaking barriers in the workplace and their communities. This March, as we celebrate International Women's Day, Viusasa honors and applauds the incredible women in media and entertainment. Their work enlightens, inspires, and adds meaning to our lives. Just amazing. Happy International Women's Day from Viusasa. E piny ma ji dwaro ahinya bedo gi geno, nitiere kamoro ma yie manyien yudore. Bie chokruokwa ma juma ka juma mar Sabato mondo ilam Nyasaye. Ipuonjri muma yo matut motenore kuom adiera mochwere. Paruru chieng' Sabato kendo ukete ubed maler. Nyasaye oseluongowa e kinde makende mar lamo. Kokalo kuom weche mamulo chunji kendo konyi sudo machiegni gi Kristo. Oganda manigi yie bedo joot kuom Kristo kendo luong mar tiyo ne koko. Injili ngima Sabato saa 2 okinyi mana Ramogi TV. Nyakor mgajong dakika skadha paga dek tok saa 1 mar okinyi machiegni ma intwake chendo mar upiny nyinga Sharon Ongao. Okinyi makawuono wabiro bedo kwa mulo sekta mano mar somo. Chutho to somb nyithindo mantiere senior school. Wang'e ni nyithindo mantiere grade 9 chakre Januar mano mar higa manyien, higa mar 2026. Gibiro bedo ka giriwore kod skunde mago mag senior. Tekini mabende koro giriwore kod skunde mag senior nyakor Mgejwang' bende nitiere penj mabende gibiro bedo ka gitimo mano chakre dwe mar 10 mar higani nyaka dwe mar 11 mano mar higani. Bende sirikal nyakor Mgejwang' bende noseyango chenro mabende bitigodo e tayo somo mago mag senior school mabende biro bedo ka chakre higa manyien. Jafombo wadwa Simfros Okinda nolosnwa report makama wawinjo mondi bang'e wadonje twak.
koro yango chenro ma idhi tigodo e tero jopuonjre klas 10. Somo pogdi deke somo mag senior school. Atamalo 60 mag jopuonjre biro timo kit somo mag sciences ma dho ngere dendo ni STEM. Atamalo 25 biro timo mano ma otenore gi tuke kata arts and sports. Ka jopuonjre atamalo 15 biro timo science ma mulo ngimagi, dak mar oganda kod aluora mar ji mong'ere kaka social sciences. Jopuonjre biro timo kit somo 7 kama oting'o 4 mochuno kod 3 miyiero. Kit somo 4 mochunogo oting'o English, Kiswahili, PE, kaachiel kod community service learning. Jopuonjre duto manigi ng'ol nyaka tim kit somo mar Kenya Sign Language. Kit somo gi duto ibiro tim e yor lony manyasani e bwo kit somo midendo ni ICT. Penjo bedo ni to ere kaka skunde gi idhi pogi. Migawo mar somo yango ni skunde idhi pogi kirango yore 4. Yo mokwongo en kaluwore kod kit somo ma sikunde chiwo. Mar ariyo en kaluwore kod kit chwech mar jopuonjre. Yo machielo en kaluwore kod kit chenro mag dak e skul, mano skunde midake kaachiel kod skunde midoke pacho. Mogik en skundego mag jomong'ol. Ma biro nyiso ni wan kod tieng' diuchiel mag skunde e senior school. Mokwongo en skunde dei machiwo kit somo tieng' didek. Mar ariyo en skunde dei machiwo kit somo tieng' diriyo. Bende skunde moriwo nyiri kod yawuoyi biro bedo nyadiriyo. Machiwo kit somo tieng' nyadidek kod machiwo kit somo tieng' diriyo. Mogik en skunde mag jomong'ol kaachiel kod skunde mag tije lwedo. Penj ma ibiro ti godo e nono kama jopuonjre ji some opogore kod kaka nitime bwo lai machon mar 844. Penj duto ma jopuonjre osetimo e higni 9 duto magi mag some primar ibiro nywaki e miyo maksi materogi e senior. Kaluwore koda ma, penj ma jopuonjre osetimo e kind grade 1 nyaka 6 biro chiwo atamalo mar maksi 20. Grade 7 kod 8 bende biro chiwo atamalo maksi 20. Ka penj ma gibiro timo e grade 9 biro chiwo atamalo maduong' mar maksi 60 ma ibiro ng'i ka gidonjo e senior school. These tools which we normally use for assessment are a variety. We use questionnaires, we use portfolios, we use projects, we use recent tests, we use orals, and many other methods as listed there. Ting' koro dong' ne jopuonjre kaachiel kod jonyuol mar keto ikruok makare mondo ne ni jopuonjre duto mabiro donjo e senior school higa manyien oyiero kit somo ma de giher timo. Simfros Okinda, Ramogi TV, e skund primar mar St. George's. Jakorongo jong mono kaka chal mar wach ntiere. Ang'eni kaka janyuol samoro ntiere koda bagni makoni kod kocha. Iworo ni categorization gi to ginang'o. Iworo ni STEM gi ni social sciences, somo mochuno, mago moko chuno. Skunde kiyiero kinyisi ni yiero 12 gin ang'o gini. Odiochieng' ma kawuono dwaro mar mondo mi wang'inji ni matindo tindo. Mar mondo mi ibed gi ng'eyo. Kintiere gi nyathi mantiere grade 9 ma bende biro bedo ka dhi grade 10 ginang'o gine ma bende dwarore. Adhi bedo koda welo ariyo Nyakoronga Jwang', achiel mosechopo, Ada Wuor pok ochopo, ma bende en japuonj maduong' mano mar skul mong'ere kaka Harriet Education Center. Wendo masechopo godo ka nyaka gisani en Kennedy Olima ma bende en japuonj maduong' mar skul mong'ere kaka White Stars Preparatory School mantiere Kitengela. Japuonjaro kini machiegni nyalo mana kawo thuolo mar moso Nyakoronga Jwang'. Erokamano. Serana doko ne Ramogi erokamano kuom luongo e thuolo mar twak ma kawuono e sombwa mwadhi mbele iye ka. Amoso Ramogi Jwang' kama moro amora ma giwinjowa ni twagni dhi mbele nikech en gima wabedo wasome sa ka sa kendo odiochieng' kodiochieng' lokruok bede. Adoko ne Ramogi erokamano kuom luongowa mondo wawach wachni. Erokamano ahinya japuonj Olima, ng'eni un kaka jopuonje bende munyalo yango ne jonyuol oko kacha weche kaka owinjore. Ahinya kinde ma bende koro migawo mochung' weche mag somo nosechiwo ayanga chenro ma bende ibiro bed ka itiyo godo e somo mag senior school. Nyakoronga Jwang' bende biro bedo ka no graphics e yamo ma bende no aloso negi mar mondo mi gibed koda ng'eyo makare. Kata kamano chaka nagi chenro makamago. Iwacho ni nitiere somo mochuno, wageni nitiere career paths e kinde mamoko. Career path kaka nyoro nyo lieke en debate manyo dhi mbele manyo miwa chakre tika 9 nyaka 15 mno rumo ma every county ne debate mondo wagol paro nikech somo ma koro wan go ni en somo wamedore kaka wadhi mbele kaka wamedo yange omiyo ne jo grade 9 nyo miwa ni nitie kama koro wadhi e grade class mar 10
kogie klas mar 10 koro miwa ni wadhi yiero mokwongo miwa yiero mwadhi yiero yiero kwadhi e klas mar 10 mokwongo wan gi gimiluongo ni pathways. Pathways kama koro tero wani ka in gidonjo kama in donj gi rogo ma kama in donj gi rogo ma kama. Koro pathways gi ne wan gi group in senior school gibedo clustered, gibedo group giketo gi kamoro achiel. Koro pathway mokwongo imiyo wani joma dhi timo pathway mokwongo triple pathway senior school. Triple pathway senior school ka en koro itimo giga adek, itimo STEM, titimo social science, titimo arts and sports. Koro chuni ni timo adek. To kae be nitie koro ke skunde ma koro dhi chak imiyowa miluongo ni double pathway school. Koro double pathway school ka itimo STEM. Nyiso ni itimo STEM, ikaw STEM tiyiero gi STEM gi social science kata STEM gi arts and sport. Koro STEM ni en ochuni nyaka itime. Ndalo ma onyokalo ni nyi wacho ni samoro nyathi ok ochuno mondo odhi otim kwano. Kwano ni koro chuni nyaka itim kwano ni. Koro en gima nyaka ikaw mondo itim. Koro yudo ka mondo kaka wadhi group wadhi keto skunde wagi number 1 idhi yiergi according to the pathway. Nitie skul mabro tim 3, nitie skul mabro tim 2. Koro nyiso ni STEM nyaka itim e kamoro amora midhi yie. Mar 2 en gi wadhi yiero skundego according to accommodation or status. In status ka wan gi day school miyiero idhi school tiduogo ot. Kendo wan gi gimiluongo ni hybrid senior school ma koro en mixed day and boarding. Mabe ichaki yiero. Koro yudo ni imiyowa gik manyalo bedo ka guidewa kata manyalo bedo ka telonwa e sama wadwa yiero kama wadhiye. Koro yiero mokwongo pathway ka wan gi grube 2. Group mokwongo kiyiero group mar triple pathway senior school idhi timo 3. STEM kaka sewache STEM, we have sports and social science. Yes. Arts and sports gi social sciences. Kamano. Mago e gik tigini e kinde mabende janyuol koro winjo nikech janyuol bende niwacho ni e kinde mabende koro gikonyo nyithindgi mado mar yiero skunde mago mag senior. Wacho ni a total of 12 senior schools based on career pathways. Nikech kaka osenyisi kanyo kaka mwalimu Olimo osenyisi nyakoro Mgajwang pathways go kiyiero bende nitiere skunde mabende biro bedo katimo pathways mopogore. Koro wacho ni giyiero a total of 12. Kanyo koro nyalo mana lero negi makare. Giyiero a total of 12. Out of 12 magiyiero ni idhi yudo ka mokwongo in a total of 12 magiyiero ni 9 nyaka bed boarding. 9 nyaka bed boarding. Nyaka koro bed boarding. 9 kuom gi nyaka bed boarding. To iyo 9 mabedo boarding gi abich ang'wen kuom 9. Ang'wen kuom 9 nyaka koro bed e county magiaye. Mano boarding. 4 kuom 9 nyaka bed e county magiaye. Kasta beach bedo alwora county malwora skunde malwora ma county no. Koro ka nyathini otimo Nairobi to nyiso ni nyaka koro iyier sikunde 4 maya Nairobi County boarding. Ka nyathini timo Nairobi koro achako mi sikunde 4 maya county maya kanyo. County maya around Nairobi. Adhi mbele. Koro 3 tiyiero day school. Mago biro gedo koro ginadi 12. E kuom 9 nyaka yier boarding. Boarding miyiere 9 gi 4 kuom gi nyaka bed county man alwora ni. Kasto 5 kuom gi biro ya county mabe 4 kuom gi ai county man alwora ni. Kasto 5 kuom gi biro ya county machiegni kodi. 3 kuom gi koro yiero day school. Mano biro keto 9. En mana gino mar nyakoro Mgajwang winjo bandi makare. Kinde mabende koro piny wacho ni nyathini mantiere grade 9 mabende biro bedo kadhi grade 10 chakre dwe mokwongo higa mar 2026. Skunde iyiero ne 12.
mwalimu osenyisi kanyo 9 kuomgi gin skunde mag boarding mochuno ni nyaka yier ni nyathini skunde 9 mag boarding. 4 e alwora mari kama idake kanyo kintiere alwora ma Kisumo nyaka yier ni skunde mag boarding mantiere alwora mano kuma idake kanyo. 5 kuomgi koro iwacho kanyo ni mabor kodi matin. 3 wacho ni gin day schools manyaka koro yiere kiriwo to gin skunde 12. Donanyisi motelo ni okan gi mwalimu Olima kende be nantiere ka gi japuonj Ada Owuor mano japuonj maduong' mano mar Harriet Education Center. Mwalimu Arwaki nyalo mna moso ni koram gejwa. Erokamano Sharon. Adwa erokamano ne jowinjowa kata jok mang'iewo e Radio Ramogi. Nyakora Jwang nyinga iluonga ni Ada Achieng' Owuor. Ane japuonj maduong' mar Harriet Education Center. Harriet ni Kariobangi South, Nairobi wakae. Erokamano ahinya. To bende Ada bende pok wadhi ahinya gitwa. Kin bende Arwaki ni machiegni network watiloso kotende kod somo e senior school. Bende kotende kod mano wasewacho somo mochuno ma jopuonjre mag senior school biro bedo katimo. Mar ariyo waseloso kotende kod yiero mago mag skunde mago mag senior school. Koro aparo ni ikawe anena gikruok makoni kod kocha mago mag jopuonjre nitiere godo kanyakla kod jonyuol mago mag riwore kod senior school. Erokamano. Mokwongo da mor mar wachonu ni nyithiwa masanigi ma iluongo ni jo CBC kaachiel gi wan jonyuol gi jopuonje watiyo kamoro achiel, mano gimokwongo. To ikruok maduong' mogik wang'eyo ni sirikal sechegi temo keto yore madwarore mondo ka chop higa mabiro mar 26 oyud ka yore gi oselosore. Mokwongo gimo onego jowinjo wang'e kata jopiny ng'e ni skunde maniluongo ni national school dhi bedo ka onge. Mago idhi gol te gi sirikal to skunde geko idhi migi kaluwore gi pathways mopogore opogore. Koro gima sirikal timo sani kochopo aparo ni tam mar 2 e higa ni wadhi bedo kod gimoro miluongo ni questionnaire. Gini dhi miwa kaka jopuonje skunde te to questionnaire ni odhi bedo gi penjo mopogore opogore idhi mi nyithindo. To nyithindo dhi ng'iyo penjo gi te to duoko kaluwore gi interest ma gin giwegi gin go. Sani ok en mar janyuol mayiero ne nyathi ni dhi e skul makama kata idhi kama kama kata idhi timo kama kama. Koro questionnaires gi kosebiro Sharon to nyathi dhi yiero gima dwaro ka konyre gi japuonj kaachiel gi janyuol. Gin penjo mang'eny kabisa over a period of time. Ok en gima idhi tim dichiel. Idhi time for a period of time e second term ni. Koro kwachopo third term wang'eyo ni nyathiwa ni oyiero ang'o tang'o ma nyathiwa ni bebed godo. Talafu wasebedo kwa timo gimoro ni assessment. Tinde waonge kod examination, tinde wan kod assessment. Kane nyathini ne nie grade mar 3 ne gitimo assessment miluongo ni KEA. Assessment miluongo ni Kenya Early Years Assessment. Koro gima ne giyude assessment no kaluwore gi magitime grade 6. Ng'eny marwa ni en 3-6. Grade 6 gitimo moro ni KPSEA. Koro ber ka janyuol ong'eyo ni KEA ne en mar grade 3 kochope grade mar 6 nyathini otimo gimiluongo ni KPSEA. Koro kaluwore gi duoko mane yude KEA kod mar KPSEA kod manyithiwa gi dhi timo sani grade mar 9 iluongo ni KJSEA, magi te dhi miyowa kaka nyathini dhi mbele. Mokwongo cha niluongo ni formative. To koro mogik sani mar grade mar 9 ni iluongo ni summative. Koro summative gi koriwre gi questionnaire cha koriwre gi nyathi individual learner gima en capable kata kaka luwre ni potential mar en ema dhi miyo government ong'e ni nyathini dhi e pathway mane. School kaka wawach kata kaka Pangani ka en national school koro biluongo ni Pangani National. Inyalo luonge ni Pangani STEM kata inyalo luonge ni Pangani Creative Arts and Sports. Mano kaluwre gi questionnaire wacha kendo kaluwre gi formative assessment gi summative mar grade mar 9 ema dhi miyo wang'e ni nyathini watere skul mane
Aparo ni kanyo lero makare to un kata mana kaka jotiende jopuonje nikech jonyuol kata mana ote mabende aneno kosechako donjo en bagni makoni kod kocha chochni nikech kuwinjo kata mana kaka jonyuol kabiero e sikul nikech koro en tudruok e kind japuonj janyuol gi japuonjre awinjo mana kuom yada kapok adhier mwalimu olima bende no ka jonyuol bende nigi chochni bende gibiro e sikul penjo mathoth matamu kata mana duoko samoro jonyuol biro kata jopuonjwa wawegi achiel kuom gimiluongo ni competencies mar CBC ni achiel kuom gi gin aboro achiel kuom gi en learning to learn yani wapuonjore ng'eyo kata wabende wan jopuonj wasomo ka wadhi mbele jonyuol go be wasomo go kamoro achiel that is why mane momiyo sirikal Ministry of Education osetimo matek ahinya mondo kel courses short courses mondo miwa wang'e kaka wabende wang'eyo jopuonj kata kawuono skunda an gi meeting mar jopuonj pod wasomo gini utiegoru kinde ka kinde kwa dhi mbele wan jopuonj kaachiel gi jonyuol gi nyithiwa gi be erokamano ahinya akene japuonj olima in skul mabende ipuonjo kaka jatend jopuonj bende bagni koro nitiere nikech an bagni mar jonyuol mar jopuonjre Sharon gini otimo gimiluongo ni machanganyiko maalum gini oriwore omiyo yudo ka wadhi mbele yudo ka jonyuol kia gima dhi mbele jopuonj kia gima dhi mbele en gima wasomo ko wadhi mbele omiyo penjo bedo mang'eny and kaka kwayo na ne government mar Kenya kata Ministry of Education onego wabed gi tiegruok kata sensitization mondo jonyuol bende opuonji ni tang'o mwatimo mbele wasebedo gi kaka madam osewacho wasebedo gi training madhi mbele ma jopuonj ipuonjo kaka wadhi mbele to gilokore saka sa kawuono wan gi buge manyien kawuono wan gi syllabus kosa kata giluongo ni design manyien nyiso ni every day odiochieng' kodiochieng' en gima wasomo kwa dhi mbele omiyo koro kiwacho kipenja ni to bineno ka jonyuol bagni kana jonyuol bende kiane to wadhi kanye koro wabagni abaga kode to wadhi nyoro miwa that directive ma wadhi yiero sikunde wakawe gi kanyo kendo wayiero sikunde koro wadhi yiero sikunde debate mane dhi mbele wacho ni manyo mane rumo tarik 15 wacho ni mondo counties oked pachgi ni to koro ka wadhi yiero sikunde ma nyithindo dhiye to waneno nang'o duoko no apani dhi duoko kinde kawuono gi kiny to osenyiswa nikech en paro mosebedo ka ichoko yes en paro mosebedo ka dhi mbele koro gini en gima wasome kwa dhi mbele to anyalo kwayo sikunde wa mondo okaw jonyuol oter mbele gipuonj jonyuol ni tang'o madhi mbele kaka sani kaka noliekore ni ng'ata penjo ni to koro wachak wachomo kanye koro chiko ni mwayiero 12 ni to wayiero mane gi man wadhi yiere nang'o kamano erokamano ahinya kanyo bende madwaro mar mondo mi waler ne nyikwara Mgajwang' kaka iyierogi nikech bende nitiere somo mochuno nyakwara Mgajwang' somo miyiero e kind mamoko aparo ni ler negi somo mochuno nyaka gitim somo mabende gibiro bedo ka giyiero okay somo mochuno ma nyathi mar sirikal marwa mar Kenya nyaka tim ka wadonje senior mokwongo en somo miluongo ni English waluongo ni mano gi dholuo gi dholuo iluongo nang'o dog en mana Kiingereza ging'eyo kaka dholiech mar ariyo en Kiswahili English to gimoro ni PE en physical education nyathi nyaka bed ni nyathi matimo tugo nikech mano miye physical fitness ma PE is a must alafu nitie somo miluongo ni ICT community project mano en mar ICT dongen mar computer and what have you mano the world has gone digital koro kibiero ne nyathino kitimango nikech this digital learning obende na chiel kuom migepe aboro mane CBC en mana kaka moro mar learning to learn nitie moro miluongo ni digital learning koro digital learning ni it cuts across all the learning areas ma nyathini dhi timo nyaka senior otime sani e JSS to dhi time nyaka e senior koro somo mochuno kabisa en English Kiswahili PE
to kod this ICT luongo ni literacy, I mean digital literacy, mago mochuno kabisa. To koro miyiero ka, dhi lure gi pathways ma wacho mokwongo ka. Donga wacho ni that category madhi biro, koro mano dhit mae to chuno, ang'wen go chuno. Koro nyiko Ramogi Jwang' bende yawnu pap mar mondo mi kapo nono ni saa 2 ochopo nikech kodhi mbele gi twaka no ka bende saa bende riore kodwa ka. Koro yawni pap nyako Ramogi Jwang' kintiere gi ote mora mora. Mano kotenre kod somb senior school. Ma okang' mane beni yore ote makamago, ote ne japuonjo lima kata japuonjo ada owuor mar mondo mi oduoke yo makara. Kik ibed gi bag ni to wanyalo konyi nyako Ramogi Jwang'. Ote yore lai mago to machokare deka 6 mbui mago ganda bende biro ni achiel kachiel. Tekni magi duto tetimore. Nyako par ni nyako Ramogi Jwang' ni chakre higa mabiro nyathini kodhi grade 10 okiluong ni secondary school. Mano senior, what secondary cha? Koro igolo orumo. Koro en senior school, japuonjre kata nyathini nyisi nan koro ane senior school. To bende kopogore gi mano, nitiere penj ka, mana bende nisewacho, KJSEA ma bende biro bedo ka chakre chieng' tarik 27 nyaka chieng' mano mar dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 5 dwe mar 11. For seamless transition, ada bende nolero ni siani koro kitime to ok time moro mani nyithindo piem kata nang'o. Donge mwalimu lima daro mar mondo mi ikawe gi kanyo gi hikruok makoni kod kocha piny owacho noche ni gibiro bedo ka gigero labs 1,000 gi 600 nikech somo makamagi bende dwaro laboratory. To dong' mana gi kinde manok kapok wadonjo kata mana e higa mabiro. Ikruok bende nitiere malong'o. Sharon, ikruok ok dang' wawach ni nitie ikruok malong'o kata onge ikruok malong'o nikech kaka koro wadhi mbele. Dogene kaka rasani ikruok mar chapat bende dhi mbele ka, ma chapedi opong'o Nairobi anene katun moko ka chapedi opong'o Nairobi. Omiyo ikruok iyudo ka nitie skunde ma pod pek nitie. Miyudo ka kiwacho wach mar lab to en gima biro ka ngero moro wach mar lab nikech kata klas gi onge. Omiyo iyudo ka ikruok podi to iyudo ka kata kaka watemo timo chenro ni en gimo kisungu luongo ni we are becoming reactive. Kaka sani koro warigore mondo wager klese wadong' mana gi dweche moko matin to wadhi e klas 10. Koro ikruok pod nitie, achocha mag ikruok. Ok dang' awach ni ikruok nitie mosebedo maber ma nyithindo idhi tiego maber nikech nitie e gwengewa ma kata klas no pod onge. Jopuonj bende wan gi shortage mag jopuonj. Yudo japuonj achiel okawi oteri e skul titimo physics gi math tikore ni mondo idhi puonj gimo kitiegori ne tiwacho ni soma kidhi mbele. Omiyo kwang'iye kaka wan jopuonj wang'iye kodhi mbele pod nitie yore monego bed ni warido mondo koko wawach ni somo ni waikore kaka yore mage mana mapiyo kapok kaka yo matin. Mokwongo wamendo waketi wa build the capacity wakaw jopuonj wandik jopuonj mondo jopuonj obed e skul nikech kan gi japuonj achiel to obiro otimo gima no otiegore ne niso ni nyaka jochruok moro bedi kamano. To mana kaka ada bende nosewacho kanyo ni jopuonje bende somo e kinde ma bende jonyuol bende nyalo tiegore mar ng'e ni to somo ni orie kanye. Jopuonje bende ng'ang'ana mano mar somo kit tiegruok makama. Dakika osekadho 37 tok saa 1 mar okinyi. Yieno mar mondo mako yweyo machiek bang'e waduogo koda to akik di mabor. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. E gwenge mag Kosoko e Indhiwa, wuotho terowa ma wayudo jangolo mar ohangla mane osaso it ji kod kinanda. Tich abich ni e ng'e jothumbewa. Tich mane wakwongo wadhi Nairobi mokwongo, nitie makosa manobede kinda Kosoko. Asam ja Kosoko miyowa sigande wuodhe mar thum.
wan wede to bende wajoma chuo te jachien jakwal ji sama mage timore inyalo po ka chieng' moro jachien okwalo ng'ato tiyo gi gimoro mager. Kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Nyakoro ngojong machiegni dakika ni 40 tok saa 1 mar okinyi. Wantiere gi dakika ma dirom 20 mar falo sombo senior secondary. Ok en ma senior secondary an bende koro wibago gwen sombo senior school. Nyingi secondary chakoro dhi ka rumo. Nyithindo makoro nitiere sade wacho ni chakre form 2 kadhi mbele. Form 2 nyaka form 2 nyaka form 4 gine ma gintiere secondary sani. Koro madhi donjo wan wang'eyo ni form 1. Koro madhi bedo senior grade 10. Mano koro grade 10. Koro chaka gima they are being phased out. Donge. Akeni ada mago gin moko kuom pinje ma janyuol pinje nikech nyithindo mane school ba kene gintiere koda bagni moko mantiere secondary ka nikech koro ka nyathi dhi e grade 10 aparo ni koro samoro ginyalo kata bedo gi uniform manyien mopogore gi jowetegi. Bagni dhi chalo nade ka. Koso en mana gimoro ma dhi bedo gi alignment. Okay, momiya wacho ni kwa Ramogi. Government ma pod waluongo sirikal saidia. Mondo kik bagni ni bede onego bed ni seche ma jo senior donjo e school ber ka jo 844 kosetimre nade osetieko mondo wene jogi kendo bede school. But kaka nenre ni sani form 1 onge e Kenya mangima. Class no ni nono orito jok mane junior. Koro kachop higa manyien eka wadhi tieko jok masani ni current form 3 dhi bedo ka tieko mondo pave way ne jowa gi odonje. Koro ang'eni ka gidonjo sirikal dhi timo matek mondo skunde ma wawacho ni skunde ma wawacho ni national school county schools ka koro dhi bedo ni main mar pathway mane. Koro sirikal ma pod wawacho ni oti matek mondo gini ochop kare mondo ka wadonje senior kikwa bed gi bagni mang'eny. Taparo ne sirikal ne gibeni timo kara na civic education ne jonyuol jopuonje mar mondo mi gibed koda ng'eyo. Nikech kinde ma mago duto tetimore wang'ini KCSE bende NEC nosegolo timetable. KCSE ne gibeni chakre wacho ni rehearsals chakre kanyo chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 10. Te kinde nogo no bende dwe mar 10 no bende penj mago mag KJSEAG bende chako. Koro mwalimu Olima nitiere achiel kuom joneno mamoko mana kanyalo yudo ote mare. Nitiere ote moro mana neno ka Philip iwacho ni ineno chenro kintiere Nyabisawa apenjo ni ya grade 9 kae ma nyathi dhi yude certificate mokwongo koso nang'o yeni koro gwenyruok bende nitiere. Anyalo mana kijana dwoko mapi. Okay sawa. Grade 9 ka odhi do certificate mar adek CBC. Certificate mokwongo nonego bedni oyude care. Wan kod care. Joyce, wan kod care, Sharon. Care moro mar Kenya Early Years Assessment. Ma jopuonje ni gode skunde. Mar ariyo en kanyo nyathi ochope e grade mar 6 ni en kod KPSEA. Kenya Primary School Education Assessment mar grade mar 6. Koro mar 9 ni dhi bedo certificate mar adi? Yudo manyo gitimo class mara 6 no yudo KPSEA no yudo report no tingo en go kendo kakoro dhi makoro wagidhi timo KJSEA mar 9 manyo makoro wachomo ni kendo chakimie report koro report ni dhi kao iluongo ni Marcos Andam 40
atamalo kamano atamalo mabe koro dhi konyo gi kama gikoro gidhi yiero go pathways kamano. Nitiere kukotieno mar thim licho hinga Migori County. Sharon Penna jopuonje ni to sirikal wacho ni somo en nono CBC. Nitiere penjo mopogore opogore. Mokwongo nikech at least aneno ku nitiere gi kalam gi buk. Unyalo note munyalo duoko. Gidwaro gik modhuro ma jonyuol nyiew kendo dhi gode sikul. Gik machal kaka portfolio, model files, gigi to kionge pesa, be nyithindwa dhi somo koso duogo chulo pesa full. Mar ariyo, Penna jopuonje ni kwanata malo 100 wacho ni transition mar somo ne oketo piem kuom nyithindo. Koso en mana mar yawa dhi kode. Wacho ni en mana mar yawa dhi kode. Nikech en mana assessment sani onge piem donge. Mar adek, ere kaka adwa ng'eyo ni nyathina progress maber e school ka onge koda grading. Aparo ni magi gin mana concerns mag jonyuol. Kamano. Anyalo dhi mokwongo. Mokwongo adwa wacho ni yawa kaka wan jopuonj ema waoendere e wach mar CBC ni. Omiyo gimoro amora wakoni ni kon janyuol mondo dhi download. To sirikal onyisowa with a lot of creativity mondo watim gimoro luongo ni wa improvise. Gimoro amora mokel sani e design kata syllabus. O en giminyalo yude alwora ma in go kanyo. Omiyo jopuonje moseoendere wach mar ni gimoro amora nyaka dhi ng'iewo. To kiluwo design kata kiluwo syllabus gima syllabus guide wa mondo wadho watim nyiso ni gimoro amora material midwaro kanyo wanyalo yudo gi locally, wanyalo yudo gi around kanyo. To jopuonj be ok wadwa ni mondo waol. Koro ka aseneno ni agi kama takoni yawa kiny keluru gweno wawang'o kaf mondo watim gweno ni kaf. Kochako wachore mbele wachako wacho ni koro portfolio ni onego bed mana na kawa manila paper taloso maber. Portfolio en gima ting'o ni ripodi no. To koro wacho ni because na dhi e supermarket ma yudo ka Naivas uso gi to donga ko ne dia udho ng'iew kacha ambe ok adwa na ol kech ka kanyo be adhi uso chaga mora ok adwa na ol but onego bed ni wa improvise gima wan go miyo ko in terms of burdening of the parents en gima jopuonj wan emwa oendere momiyo gini bedo expensive to ok en expensive. And ada kinde ma bendi ikore mar duoko moko kuom penj adaro mar mondo minywande na mano mar Ruth nyathi Ochieng. Wacho ni Sharon Penna jopuonj ni ponono ni nyathi nitiere gi talents modhuro. Ere kaka inyalo konye yiero pathway? To ere kaka janyuol nyalo fwenyo potential mano mabenye nyathine nitiere godo? Entiere moja inako e county ma Nairobi. Erokamano ne jawinjo wa Ruth, amosi Ruth. Nyathi man kod several abilities. Mano nyathi ma is very much en kod advantage mang'eny kabisa. Nikech somo pathway mar ariyo emoting'o creative arts and sports. A creative arts kae wapoge diriyo kendo. Nitie performing arts to nitie visual arts. Koro nyathi man gi talents mang'eny odhi utoka to dhi utoka. And the world of today oyawne nyathi makama mondo explore. Onyalo bedo ni antomo performing magejo moting'o music and what have you gi drama. To ken visual, this is going to become our photographer. Performing chapodo nyalo bedo mar interior design and could teach mang'eny opportunity. To the same art ni. Nyathi wani pod kaka en kod opportunity, ka en kod so many abilities, janyuol kaka an, gi japuonj kaka an, pod an janyuol tan japuonj. Wanyalo konyo nyathi wani mondo yud the most convenient one. Seche men kod gi mang'eny gi kori yiero, eliminate moko tidong kod achiel kata ariyo monego i perfect maber. Mondo mingima ni be mambelo bed maber. Kikibag ni mbele kucha anatimo ma anyalo suko wich, anyalo timo interior, anyalo timo ma mondo nyathini bendo bed gi gimoro mosomo mong'e ni this is what I'm comfortable in doing. Ote machielo atemo nakawo gima piyo kapok sa ong'ada. Otieno wacho ni Sharon Penna jopuonj ni to nowinjo ni CBC dhi meja e gero talanta mar nyithindo. To ka koro nyaka grade 9 pod nitiere subjects to kara pathway to idwa kawo sadi to gidhi ka gichope grade adi. Mwalimu Ahmed kanyo Sharon. Mana kaka madam osewacho obedo matek mondo janyuol ong'e ni nyathina dhi kanye. Omiyo wan kaka jotend somo kata jopuonj watemo mondo wajiw sikunde. Number 1,
wajiwo skunde kama koro gikni number 1 mondo skunde waket gimoro miluongo ni career guidance department in every school. Wakao ni waluongo expert. Watimo gimoro miluongo ni identification of future career prospect. Wang'iyo to nyathini dang' odhi kanye nikech ka gero gimiluongo ni career family in a school. Wan gi family mag lawyer, wan gi family mag wakili, wan gi family mag dakteche, wan gi family mag engineer. Koro from ka wawuotho gi nyithindo gi to waka expose gi kata waketo gi moningo koro ging'e ni lawyer timo nang'o. Obiro bedo mayot mondo wang'e to nyathi dhi kanye kawo gima iluongo ni career family e skunde wa. Omiyo wajiwo sikunde e yo makende ahinya ni mondo koro wakat this pathway mondo wang'e nyathini to timore nang'o. Wa create what we call los gima iluongo ni career pathway family. Career family manyalo tero wa mbele. And then wakawo gima iluongo ni mentorship. Wakawo joma nyalo keto maringo gi nyithindwa. To jogi be ok wang'eyo gi kama bor. Jonyuol ma wan go kagi wabiro ka jonyuol machiel en wakili, janyuolwa moro ni e military, janyuolwa moro ni e medicine. Koro ka gibiro magiwuoyo gi nyithindwa gi wanyalo identify kwa dhi mbele. Nitiere ote machielo ma bende or ka gi Josephat Opiyo. Wacho ni kama koro somo mar kwano ok ochuno. Dong somo dhi kethre mbele ka. Tapar ni somo mochuno gin Kiswahili, nitiere English, nitiere PE, nitiere ICT. Sign language cha bende kik wiwa wil godo. Sign language bende koro Opiyo wacho ni sama koro kwano ok ochuno ni somo dhi kethre mbele ka. Kamoro kanya dwa na ler nikech iyudo ka jowa gini pod bagowa. Kane wayiero pathways mwadhi dhiye ne wan gi 2 pathways. Pathway mokwongo ne en triple pathway senior school. Triple pathway nyiso ni gitimo STEM, gitimo social science, gitimo sports and art science. Mano nyiso ni STEM ni kwano nitie ka. Koro kwano ok nyalo bedo ni kwano kochuno. Kidhi e double pathway senior school. Double pathway senior school mokwongo nyaka itim ang'owa STEM kasi inyalo yiero gachiel. Koro nyiso ni STEM ni makae makwano time cathedral. Kae ok inyal epo kwano ka. Kae ok inyal go kona ne kwano. Kwano ni ka. Koro ng'ama wacho ni kwano onge, kwano ni e iye ka. Nikech ne STEM wacho ni somo mochuno kidienje mag somo. Kamano. STEM ne en kidienje achiel mar somo, nitiere arts and sports gi social sciences. Aya, dakika dongo da bora rera nyako rom ge jwang. Kendo medo kanyo kama Mr. Japuonjo Limo wacho, STEM ni ene moting'o migawo maduong', oting'o 60% atamalo auchiel. To ka wadhi e creative arts and sports enoting'o 15. To modong' mar social studies oting'o 25. Koro STEM no en migawo maduong' ma mathematics ni iye kanyo. Kwano no ni kanyo nyako rom ge jwang ok ni kwano gole. Koni kiwuok Dandora iwacho ni jowadwa CBC pek kendo bagowa wan kaka jonyuol. Nyathina dwaro bedo daktari kendo dwaro bedo padri. Olu pathway mane? Mwalimu Lema. To moro bende penjo ni agriculture ni STEM. Iwinjo. Gini mana kaka ne wacho ni pod obro bago ji momiyo wajiwo sikunde wa mondo oluongi joma iluongo ni expert mondo oter jonyuol e wachni because nyathini ohero pur. To wacho ni nyathina ni kohero pur tadwa kete kanye. Omiyo ka wacho ni nyathina dwa bedo daktari. Ng'e daktari ka nyaka iyude STEM ka daktari ni ka. Nyathina ni ohero pur. Koro nyaka gini mondo wagine matut ok dwa wache sana mi watieke to wakwayo sikunde mondo luong expert oluong jolony mondo tek kaw jonyuol kachiel katero gi through nikech ging'eny yudo ka girubni mara ni ikete kanye kada ng'wachako wuoyo to wabro kwayo ni mondo wadhi nyaka saa 3. Tang'eni kaka TV mara mugi wabro bedo kwa no Japur nikech openje en gi specific. Madwa bedo padri chamano somo languages. Humanities that is. Manene category mar social sciences. Odhi somo humanity. To kanye mantie languages mondo tim language dong nyaka ing'e linguistics, nyaka ing'e kaka idhi wacho padri neno kaka isomo. To karagriculture nyathini dhi bede ginene nyako bed ni otimo engineer, environmental engineer, wan kod ecologist donge. To magi emanie pathway mar STEM cha applied science. Engineer
japur ma ja agriculture wadhi yude kama iluongo ni applied science. Science wawacho ni kod category adi? Applied science to kende ni kod pure science. Koro japur ni wadhi yude kar applied. Taparo ni mar mondo mi janyuol obed kod ting' mayot. Nyakwarom go jong ponore ni janyuol tintiere gi nyathi mantiere grade 9. Mondo ibed kod ting' mayot. Keke tata dich kendi ka jogi nyathini ma samoro bende kia kata mana gigi. Ada gi Oliver nosinyisi kanyo ni jopuonj konyo dhi ure sikul mar mondo mi japuonj konyi e kind mabende koro ibiro bedo kiyiero senior schools 12 ma nyathini dwaro dhi e cha e kind mamoko. Aparo ni en somo paro ma janyuol japuonjre be kanyakla kod japuonj biro bedo ka somo paro ka janyuol itinge nyathini bende dhi godo ka japuonj ok ni dhi kendi nikech japuonjre ni bende biro bedo gin gi penjo mathoth ma detam gi duoko. En mana wach malit na ni sema koro ngadowa to wach mogik ada ka chako kodi samoro wach ma bende di her nyisa Nyakwarom Gajwang kotendre kod somo mar senior school ma samoro nwawe oko te duok na bende janeno mamoro oronwa ote kele mar ote machoka rede ka 600 wacho ni max adi ma idhi godo e senior school. Aparo ni wan wonege nikech ma apa ni en janyuol ma ok adonjo ang'ene ni wase lose e wi mai. Achako diaga. Okay, wachak gi max mogik mopenjo mogik no. Sani janyuol wa jawinjo maramogi waonge gi maxi. Onge ni nyathina dhi e national en gi maxi 400 en gi maxi 300. Sani en gi miluongo ni STEM, en gi miluongo ni career pathway. Matiende ni mana gima wacho cha ripode waka e max mege wa mawan go sani. Report mane nyathini go de grade mar 3 gi grade mar 6. Gimodhi yudo sani mage max to kod ability mare e gima wawacho questionnaire cha. Mane max ma nyathi dhi godo. Mane kaka wadhi miyo nyathini kaka dhi e senior school. To pinyo wacho bende mabiro yiero ni school to pinyo wacho bende madhi yiero makaber to seche ma nyathiwa ne dhi timo grade mar 9 ka duoko dhi duogonwa to ber ka duogonwa ka nyisowa ni akinyi Sharon oluonge e school mar Maranda School of STEM or Maranda School of Arts and Sports, I mean Creative Arts and Sports. Koro mage ma pod wacho ni sirikal pod dhi medo konywa kanyo. Alafu gima dwa wacho sani max waonge go. Wan gi category kaka wamiyo gi somo margi. Wan kod exceeding expectation mama nocho ni luongo ni excellent cha. To wan kod approaching. To wan kod meeting, to wan kod below. Gigi te kalure gi report ma nyathi dhi bedo godo cha Sharon. Ema dhi miyo wa category wacho nyathini dhi kanye mage max ma wadhi tiyo godo. Wadhi ng'iyo to yuda ngo sani to no yuda ngo e grade mar 6. To gini nyathini wachako miye ochako yude ke ne grade mar 3. Koro mane ma dhi konyo wa maxi onge. Giwachi ni mogik watieko ada. Kwatieko koro nikech koro bang' ma olima bende wach pache kasto waloro chenro. Kwatieko chenro ni nyikwara mogi an kaka japuonj kendo kaka janyuol an gima da med kwayo u wariure uru kamoro achiel. Wachalo kit kendo matedo. Kite ariyo ok nyal tedo. Kidi mokwongo en janyuol, mar ariyo en an japuonj, mar adek en nyathiwani. Wariure uru kamoro achiel, waket pachwa kamoro achiel. Gini en gima nyien kuomwa wate. Jopuonj wakwayo jonyuol sate biuru mondo wapim wach ni kamoro achiel. Pod wasome wabende kaka wasome sani ni. Emomiyo pod wan gi seminars mang'eny to pod wan gi tiegruok mang'eny saka iluongwa gi government mondo wayud kaka wanyalo konyo nyithwagi. Wabed motegno, wabed kiti adek mege tedo. Kik wabed ariyo, kik wabed achiel, wabed adek seche duto te. Erokamano. Erokamano inya japuonj ada. Japuonj Olima, imbe ne wach ni mogik samoro kwatieko. An adek machuok Sharon. Mokwongo akwayo skunde wa kech ang'ene jopuonj wa winjo wa to jopuonj wa gi be jonyuol. Mondo wakony oganda wa kendo wakony jo e skunde wa kama wantie. Mokwongo wakwa skunde wa mondo giket gimiluongo ni career guidance department in the school. Biro konyo wa mondo wa identify these pathways. Mar ariyo akwayo jopuonje wa mendo chako ket gimiluongo ni career family e school ka school wabed gi career family. Makineno group mawuotho ni group mag lawyer, group mag padri, gi jopur. Wa create gimiluongo ni career family. Na mogik waket e skunde wa ka skunde wa nyaka wamanye expert moko mondo obed kaka mentor. Maka ng'ato dwa bedo daktari
kiki ochiko ni to daktari ni kuna chom kanya loyo mane daktari ni wachaka chakati gi class 2 ka class 3 ka ano danga dok kangeni ata nangoa ana daktari masa moro be wayene gi mage rwak leb magda daktari wa build from their mind koro mane wach manyalo wacha doko ne ramogero kamano to gogandawa watemuru somo gine kwa dhi mbele. Erokamano ahinya bende japuonje Kennedy Olema ng'eni kinde ka kinde kwa luongo uka mar mondo mi wapuonj nyikwa Mgajwanga ubo biro dongo nikech ma en iwacho ni continuous puonj masakasa nyaka janyuol ng'e nikech wang'eni piny owacho bende temo rieyo sekta mano mar somo kaluwore kod lokruoge mopogore opogore. Oteto pod aneno ka ng'eny nyakwa Mgajwanga sa 2 osechopo ang'ina biro bedo ka luongo kendo japuonj Kennedy Olema kata Ada Owuor mar mondo muchak uduogi upuonj nyikwa Mgajwanga. Ano ka ng'ato wacho ni gigi to bagowa George iwacho ni nitiere Kisumu to idwaro tero nyathini day school itim nang'o wawa nyisi parni nitiere kaka nego beni koro yiero skunda 12 ka skul ma bende koro jopuonji biro bedo ka konyi yiero kaka janyuol skunde gin 12 chiko gin boarding to chiko boarding gi 4 nego beni nitiere aluora mari George kiwacho ni nitiere Kisumu kacha 4 kuom gi nego beni nitiere aluora mari iwacho ni 4 county schools mantiere aluora mari abich mande ni koro iyiero oko mano mar county kama intiere to adek makoro biro bedo ka lose 12 nikech ochiko mida adek do ng'ena 12 adek koro iwacho ni gin mago mag day school koro kapo nono ni to nyathini day school koro mage lai mabende ibiro bedo ka iluwo ote thoth to mana kaka singonu kaka TV mar Ramogi kinde ka kinde gin mana puonj bakelo dongruok wabiro bedo ka kelo ni kendo jotend jopuonje mar mondo mi osomnwa paro kotende kod somo mano mar senior school parni nyithindo mago mag grade 9 biro bedo ka timo penj margi mar KJSEA mano e dwe mar 10 mar higani chakre chieng' tarik 27 dwe mar 10 nyaka chieng' tarik 10 dwe mar 11 assessment bende itimo koro ken ranking cha aya yena mar mondo mi amake gi kanyo agonu erokamano ahinya kuom biro TV mano mar Ramogi nyakoro Mgajwanga kawuono en chieng' tich abich wang'eni chakre sane sa 2 nyaka sa 3 mar okinyi chenro en ng'e jothumbewa okinyi ma kawuono Solomon Atito nobago twak kod jathum mong'ere kaka Asam akeni bende ung'e Asam jaonanda ing'e Asam aya mane chenro mabiro bang'u ma nyakwa Mgajwanga warade kende chenro mar mbako romo chakre sa 3 nyaka sa 5 mar onyango nyinga Sharon Ng'ao. Kuchagua Shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Kawariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko, mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an